Yie gi gima omera wacho ni Bobi Wine ma Kenya. Gima morgo concerns gi en ni chik mar Kenya chiwo thuolo ni wanyalo kelo pachwa mag ma adjustment bedie kapok vijende odhi e ndara kata ka vijende pok ocommit suicide. Gima duong' man anyalo sundo kata manyalo siro mondo sirikal otim ni concerns mobiro wuok from the public participation ka koro wadhi seek ka finance bill odhi seek goodwill e parliament kacha gi ensure ni mondo concerns go, changes go otim kapok oket gini e chik. Mano gima muhimu kabisa nikech en adieri ni ka imedo bech raw materials to kata idhi affect kata mana employment, nikech ka kembe kaka ne Babu temo wacho, ka kembe ka odar, for instance, nitie kinde moko ma kembe nodar Kenya ka mang'eny odhi Tanzania kucho, ing'e ni nwawito tije ne vijende mang'eny kabisa. Koro maendi en gima momiyo pod en e stage maber. An gima akwayo ni different community based organizations kata mana riwruoge mag joma tindo gikel proposals go mondo mi proposals go obed considered ka gini dhi e parliament kacha, to wa ensure ni changes go obed in place mondo mi ka kikadhe tikadhe gimoro ma is friendly, nikech mano e gima chik dwaro. Chik be ong'eyo ni, remember ni ma mana paro, Joyce, ma mana paro ma sirikal wacho niya nwaparo ni mondo mi wa finance budget marwa mar 4 point something trillion kata To 3 ma point e something kaka wanyalo to mae timo. yo mwatimo nade, mwaneno ni wayudego. Un uneno nang'o kaka jopiny iwinjo?